Nikech ing'e ni king'iyo God Kenya, e siasa ma Rigathi Gachagua kod Lange osebedo ka goyo en ni gidhi makore gi dhoudi mamoko kata kweth mamoko mondo mi gidhi giring e ng'wech achiel ka gichomo yiero mabiro. Ting'e ni mondo mi ma kik timre nyaka jatend piny William Ruto wuog oko mar temo donjo ei masawa no mondo jomoko madibed ni jomasawa ne nyalo dhi sero mondo oriwre kodgi ka oneye ni e kare kata kucho be pod en ma entiere. Koro mano bing'e ni konye kata mana oganda jo Akamba mineno kidwa ni mondo ywa mondo obed e twech achiel gi jo God Kenya biro bedo kod to ni a kumwa dhiye cha samoro wanyalo dhi to wadhi lware. Koro dibed ni wanyalo dong' ka William Ruto ka mondo wayude thuolo mar bedo e sirikal. Koro apani nitiere kopogore gi en donjo kucho mondo omany ombulu moko ariyo adek, nitiere picha motemo nyiso ne kata ne kabinde mamoko madibed ni nitemo ser gi jotelo moko ma obalo kode mowuok e masawa mar Kenya. Mondo gimbe gine ni a mbicha ogogi ni a kuma idwa ni wadhiye cha kare kucho chal ni ok wanyal dhi ringe maber nikech king'iyo ng'acha pod onyorore kocha. Wadong' mana e tiende ka. To gimachielo ang'e ni inyalo wachi luorruok mar William Ruto inyalo paki korka weche mag siasa. To mak mana ni en bende nitiere komachielo bende inyalo see godo wuodhe ma ka gi kacha ma othoro timogo. Nikech ing'e ni